puonjo jopiny kaka kata puonjo jok ma meeting mar dhi tayo yiero kaka mashinde gi tiyo, manyo network kaka mashinde gi biro operate kata mane gwenge ma samoro kinde machien network nok kale agara nok chope mayot. Iparo ni magi gin gik ma samoro technology mitiyo godo sani nyalo bedo achiel kuom gigo mamiyo yiero bedo mapek Kenya e weche mag omenda gi resources madwarore. Erokamano George, mano achiel kuom gik manyalo miyo yierowa bedo dwaro omenda moko ma kore lach, but pod ok nyal miyo wachop e kiwango mar omenda masani waketo kaka budget mar yiero, nikech nitie pinje mamoko kendo ma bende wang'iyo to waneno ni pinje gi bende timo yiero gi technology kata lony manyasani, to pod yudo ka bechgi ni piny. Mana kaka kinde ma loch mokalo mar moseritaya migosi Uhuru Kenyatta kane timo SGR moa Mombasa kabiro Nairobi, ne open public kendo ji ne ng'iyo, to e sechego Tanzania ne timo moro, Ethiopia ne timo moro ma bende chal gi mano. To samoro iwacho ni mar Ethiopia ne ni kata gi lony mamalo manyasani moingo mane watimo. Tiyudo ka wan ne pod wabedo gi bei mamalo nikech namba achiel ne waweyo wang' reru mane nitie chon, wang'iewo lo manyien ma reru manyien ikete for example. Koro kata obedo ni watimo machal gi ma Ethiopia kendo watiyo gi loch manyasani to pod bechwa dhi malo. So IEBC bende nitiere pinje matimo election gi technology, the same technology bila ma watiyogo, nikech sama gitimo tendering kata ma giluongo jogo man gi lony manyasani mondo obid, ibro yudo niya gima ging'iyo mokwongo en ni experience mar tiyo gi loch manyasani ni e yiero isebedo go kanye kaka ng'ama dwaro tich. Jogi biro nyiso gi wasetiye piny makama, wasetiye piny makama, wasetiye, kendo gibiro bedo satisfied ni ma e ng'ama nigi lony ni mowinjore. To gima tamo gi dhi extra mile mondo ging'iye ni to omenda ma jogo tiyogo, population mar pinyno romo nade compared to ours, to omenda ma gitiyogo romo nade compared to ours, mondo koro wabede kogik kanyo tiyudo ka kanyo kendo koro mudho makati penjo mana duol mag IEBC mokalo gibro mana nyisi niya ne wakawo otimofo nikech experience mane gin go kacha gi kacha e piny ni gi pincha manyo kalo ni nyo waluongo nang'ocha mane nitie Jimmy Kamago ni Jose Carmago Castellanos gini ne nitie ibro wach ni nokawo gi nikech ne nitiere lony magin go kata experience kuom pinje moko, but ok ibi winjo ka duol matayo yiero wacho ni niya wadhi ahead mwa compare nyaka population mar pinje magisetiyogo against population mar piny Kenya registered voters magwa, wadhwa compare pesa ma joka tiyogo against pesa mwatiyogo, kanyo ng'ama dwa dhiye ing'eni onge, kendo be pok winjo mbaka no kumora mora. To kwa gike marwa ni to iyudo ni kata bet ni watiyogo omenda ma kore bet kalach, to nengo bet ni value moro bende nitie maluwo omenda no. For example, nyo Tanzania a yiero, ok adwa wacho gima nyo timore yiero gi, to kaluwore gi gima nyo wanene ute fwambo kata gi social media e mbui, ni yudo ka election results gi nyo biro bang' ndalo 2 kata 3 kang'eny, to nyo gisetieko 31 million registered voters, ji million 31 mawa registered voters, mano kura mano kwan. To wan e yiero ma 2022 nyo wan mana gi 22 million registered voters, maboro kuom gi ne okogo kura million 8, nyiso ne kura manyogo nyo gin around 14 kang'eny. To 14 no nyalo kawo kata 10 days kapok watieko kwano. So kawang'iyo niya Tanzania tiyo gine ma more manual than us, to koro nyiso ni wan mwatiyo gi loch manyasani onego bed ni wan 10 times faster than them kata yudo result. Miyo koro nyalo mi horruok niya kata ka watiyo go omenda mang'eny e yiero, but koro waingo pinje mamoko mabathwa nikech wan result wabiro kata instantly, maybe kwago kura gokinyi to dhiambo kata kiny wan gi result. Miyo ok wabed uchumi wa ok chung for 10 days mamiyo wadok chien kata atwa mang'eny kuom weche mag uchumi nikech yiero. Maybe mano dinomiyo wachir kaka jo Kenya ma wawacho niya kara onge wach watigo omenda ni nikech nitie value for it, wayudo duoko kowuok kuom. To ma watiyo go omenda ni George, to wachako wayudo ni jok ma ok ti gi lony manyasani machalo Tanzania gini biro gi result bang' 2 days gi jomogo kura mang'eny moingo marwa,
to koro dhieri nono niya, is there need be nitiere dwaro malong'o momiyo nengo watigo omenda bila. Okay. Penjo manika wach mar omenda ni Meshack en ni nyocha kao